Nafanya education. Jodak e gweng' ma Mikiriani kar chung' od bura ma Kaloleni, kaunti ma Kilifi ochiwo kwayo ne jochiw kony mondo mi odonji e wach mar loso tado mar skund primar ma Mikiriani mane okethre kaluwore gi yamo mager mane obiro gi koth. Ne giloso gi jofwambo bang' yudo mabati kod bepe mag loso moko kuom klese mowuok kuom riwruok mar Gapika Children Hope Center. Jodak makono wacho ni klese mohingo 10 e skundno medo midhiero ne somb nyithindo kaluwore ni ka koth ochwe tado chwer ne jopuonjre e klese. Kuna madarasa ambayo yanavuja ambayo yanahitaji kuingiliwa haraka, kwa sababu tunajua kwamba yakiendelea kuvuja kwa msimu huu ambao ni wa mvua, watoto watakuwa hawasomi katika hali ile ambayo inastahili. Tulipoona ni wale watoto wa chekechea na wale wa klasi za chini sana, tuliona wanaumia sana, na wakijikuta kwa mazingira yenye haziwafai, hapo ndo unaona mtu anaanza kushukia shule na inaweza sababisha mtu kuacha shule. Tunasema tunashukuru kwa ajili ya msaada huu wa mabati, kwa sababu changamoto ilikuwa ni watoto wakiwa darasani, mvua kama inanyesha, mara nyingine mvua huja na upepo, watoto unaona wanahangaika, wanavuta madawati huku na huku, walimu hawapati muda mzuri wa kufundisha. Tuko na madarasa ambayo ndio yako na leakage ambayo ni takriban 11, na hofu yetu ni kwamba kadri hii mvua vile ambavyo imeanza ikiendelea, wanafunzi wetu watakosa mahali pa kusomea.